Erokamano kuom keto Ramogi TV kae. Ni riwruog Gavanas okwedo lipot komiti mane nono lokruoge e sekta mar somo. Giwacho ni paro mar chwalo chenro duto mag somo kokalo e sirkal mamalo ok ni kare. Kaka Judith Mondi lero, Gavanas ywak ni chenro mag basari owinjore odong' e lwetgi kaka osebedo chakre yang sirkand gwenge. Dweche mohew adek bang' apud somo pedho paro mag lipod somo ne jatend piny, riwruok mar Gavanas owuok mar kwedo lipodno magikoni rocho ratiro maggi kaka oyangi katiba mar Kenya. Mokwongo e gik ma Gavanas gi kwedo en bedo ni ripodno yango ni owinjo bed kod duol achiel mabiro tayo chenro mag somo kama oriwo mag nasari ma osebedo kanie bwo tend counties. The establishment of a comprehensive school system where all levels of learning are headed by one head of institution without regard to delineated functions in the Constitution. We note that there is no accountability framework provided for the proposed head of institutions to the counties regarding the management of pre-primary school. Gikoni piny owacho mamalo pok ne ochiwo sir ne somo mag nasari, kendo bedo ni koro gikawe to gidwa sir mag counties ok bi nyalore. The national government, the GOK and the Ministry of Education has never funded a single event, a single function in ECD. Everything you see in ECD today, infrastructure that has been done, teachers that have been written, any learning materials that have been provided by the Council of Governors. So when I hear a conversation from Parliament saying that they want to take back the money in the shareable revenue to pay TSC, what do they take what does not exist in the first place? Elipoda pudno, bende ne owal commissioner mag counties kaka jokombe mag board mar some counties, gino mabende Gavanas koni nie tok chik, kendo githichore mabor kod lipodno, kagikoni paro mane gichwalo ne okoketie tim. Council of Governors categorically does not agree and rejects the recommendations in entirety to the extent that they undermine the basic structure and framework of the Constitution. Number two, the Council of Governors hereby withdraws its participation from any process that seeks to legislate the recommendations contained in the report. Nyaka sani chano chwal moko kuom paro manie lipodno e od bura mondo bed chike kaketgi e tim. Judith Mondi, Ramogi TV.